Mokom jolony kod josiasa mag oganda Luo wuok oko kendo oseyo jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom wacho ni sirkal omiyo thuolo kembe mag loso kuong ma ok opuodhi motimo kwiri mondo los kuong ma kamago kendo uso ne oganda jo Masawa kende kaka yo mar rocho ngima rowere mag gwengego. Gavana machon ma Nairobi Laktar Evans Kidero wacho ni magi gin weche mag nyaya kwede mag dhoudi e pacho kae ma Gachagua osebedo ka goyo chakre chon. Jotelogo koro dwaro mondo duol mochung'ne riwo wi oganda NCIC oluong Gachagua kendo dadhoge e wi weche manowacho. His insinuation is unacceptable because we believe that this is probably the reason why he was impeached. It started with shareholding issues, and it ended up in his impeachment and him insinuating that the president is directing alcoholic products to be sold only to one particular community is very, very unfortunate. And I want to call on the National Integration and Cohesion Commission to take this matter very, very seriously and investigate it. And he needs to be brought to answer and to provide evidence that this is so. Statistic mana kada emanu chiwo e thuolo no nakada ne nie bwo rigiji no wacho ni joma metho ahinya kong changa ni en Western Province emetho ahinya kiluwe gi Nyanza kaiti luwe gi Rift Valley. Kongo mopuodhi joma madha ahinya en Nairobi kati luwe gi Mombasa. Omiyo rigiji owe wuondo ji owacho no jawacha dier to kiwinjo ng'amusiko paro ne mena ji ni ojawacha dier mano jam riambo mapororo.